Machini kendo nyakora mogi bang'o kiwe wadhi nyime gi weche manyien mag oimore. Migawo mar thieth oyango muoch mar tuo mar nyaldiema kata kolera e pacho ka. Kachakre tarik 6 mar dweni ji maromo 97 oseyudo tuo mar nyaldiema ka ji 6 osewito ngimagi kokalo kuom tuono e kaunti adek ma pacho ka moting'o Migori, Kisumu kod Nairobi. Migawo mar thieth okoni gi tiyo machiegni kod piny owacho mag counties e gayo tuono. Jafwambo marwa Otieno Daniel nigi ler. Kalore gi report mochiw gi migawo mar thieth kokalo kuom jatend migawo mar thieth Aden Duale, e kaunti ma Migori nigi kwan mamalo mag jotuo nyaldiema. E kaunti ma Migori, kwan jotuo nyaldiema osechopo 53 ka ng'ato achiel osewito ngimane. Kaunti ma Kisumu nigi jotuo 32 ka ji 4 osewito ngimagi. E kaunti ma Nairobi nigi jotuo 12 ka ng'ato achiel osewito ngimane. Kata obedo ni tuo mar nyaldiema osechopo e sub kaunti 4 e kaunti ma Migori, thoth jotuo osechango ka ji 2 pod dhi nyime gi yudo thieth e kaunti no. Migawo mar thieth to kod piny owacho mar kaunti tiyo kanyakla mar keto kenge mag kedo kod tuono, kenge ma oting'o medo bedo akicha, tiego jochiw thieth, keyo weche ne oganda, rito ler mar pito kod alwora, tayo weche mag tuono. Kalore gi report mar thieth, tuo nyaldiema landore ahinya kokalo kuom pi kod chiemo mochido, kuom mano dwaro nitiere mondo mi orit ler e kinde duto. Kuom mano, migawo mar thieth onyiso jopiny mondo mi ojiw ritruok e kindgi kokalo kuom neno ni girito ler mar del, tiyo gi pi maler, rito ler mar chiemo to kod manyo thieth mapiyo po ni gineno ranyisi mag tuo nyaldiema. Migawo mar thieth ojiwo jopiny ni giikore mar gayo muoch tuo mar nyaldiema. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Jo Kenya modagi kute mag ayaki, tuo mar kansa kaachiel kod kahera dwaro ni od bura otim lokruok e winjruok ma